Nyakwar Jotije mag Kojolo maromo 400 mane piny owacho mar kaunti ma Migori ochungo e tich dwaro mondo oduokgi e tich mana kaka doho mar jotich ma Kisumu ne ogolo chik. Jafwambo marwa Joe Juma nigi ler mar wachni. Jotijegi ma Kojolo mane ochwalo kes maggi e doho kendo doho noyudo ni ne ochung-gi e tich e yo mok ni kare. Wach ne giserito mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori oluw chik mane ogol kod doho. Kata kamano, mae pok otimore. Adwaro orders mag court manotimore Kisumu mondo obed adhered to. Ka ne otele kod jakom margi Michael Abich, giwacho ni de ber ka piny owacho mar kaunti ma Migori luoro chik ma ogol kod doho. Wasetemo kaka ne wayudo judgment plus order, wasebiro ofis ka, wasewuoyo gi PSM chief officer, wasewuoyo gi ji mopogore opogore, jodito man ka. Onge. Abich wacho ni gisetemo bedo kod twak kod tend kaunti ma Migori mondo gichopi e winjruok ka otende kod chik manogol kod done. Kata kamano, ok osenyalore. Wabiro kwayo gi muolo ni ka county government otamore mok otimo gini are kawuono nyaka chieng' tich abich wuok tich juma manyien abiro lando ne jogi mondo owuoth e ndara ka e maandamano mayom. Giwacho ni gisebedo kod pek mokalo nyaka ne piny owacho mar kaunti ma Migori chung-gi e tich. Kwayo mara kuom gavana marwa ni koyie to duokwa e tich. Adieri wawinjo matek. Moko osebedo gi tuoche kaluwore gi stress ma gin go nikech koro ok ginyal yudo kaka gikonyore mapile pile. Wakwayo county government ma Migori ni mondo oyie honour the court order. Jagoro maduong' mar kaunti ma Migori Oscar Olima to wacho ni chikni ne ogol kod doho ka kinde mar orak mane omi jotijegi ma Kojolo mane otero kes margi e doho ne oserumo. En tich madhi dweche 3 tichake welo. Koro kane jalo nodhi e doho gi wach mar jotich ma Kojolo masano, kane bura odhi odhi, kanyo bura doho no ogolo duoko, to oyudo ka koro thuolo mane ondikgie ma dweche 3 cha oyudo koserumo. Koro tiende ni order no kata odoko ni ogole to en order ma koro ok wanyal implement nikech contract as at that time oyudo ka nyo oserumo. Koro kaka waduokgi e tich kendo onge. Olima wacho ni bedo ni kinde mar orak mane omigi ne oserumo, onge kaka kaunti ma Migori nyalo duokogi e tich nikech en tok chik. George Juma, Ramogi TV, Migori.